mar agriculture. Achiel kuom penjo maber aneno koya kuom janeno magwa na ni kane ichako niwacho ni samoro El Nino bedo chieng'. Nyisgie matut kotenore gi mano, Roy. El Nino kaka nawacho ok en mana koth kende. El Nino kendo en chieng' be. Sama chieng' rieny, nitie chieng' moro marieny mang'eny. Ka ning'iyo chien ka, chieng' nodwa rieny mang'eny ahinya ma oloyo koth machwe. Sama kamano be wabedo ga gi thagruok matin nikech iyudo ka sama chieng' orieny mang'eny ahinya, gik moko tuo. Lum ma dhiang' nyalo chamo tuo, puothewa be koro ok dhi maber nikech iyudo ka pi tin e bwo lo. Koro iyudo ka gini be hinyowa ahinya kaka mana kaka koth hinyowa. Koro wakwayo, gima watemo kwayo oganda ni mondo wa regulate wechegi en mana e yo mwapuonjo kor lwasi ni sani dhano onego ng'e pidh yien. Kendo watemuru pidho yiende mang'eny ahinya e gweng' mondo iluongo ni drought gi kizungu kik hinywa ahinya. Sama wapidho yien ni, yien ni biro konyowa e kelo koth sama owinjore. Koro akwayo mana oganda ni wameduru pidho yien. Magi e yore, achiel kuom yore kendo yor maduong' mar geng'o koso mar koth e kor lwasi. Pile jawach ni gimoro amora machalo midhiero samoro nitie ber moro e